ingeni mane is the standard, mane is a ratio. Yes, but ing'eyo omulo ne apani ok odhi ga dala. Konya wacho ni joma puro nyaka bed gi 10 acres motigi tinga. Apani ok odhi ga dala. Kicheko from Migori, midonja wendo, mibi piny nyaka Uyugis, nyaka dala gi kucha, nyaka Mita, nyaka Wan, kama wae Kasgunga kucha, kata ng'ama nigi eka ariyo kata eka achiel, nyaka pur gi tinga. Ing'eyo bati, adwa ni akony omulo jomni. Number 1, ineno cost of production ma kisungu ma ong'is gini sa tegi wach ni wa subsidize cost of production. Kelo mbolea is one aspect of cost of production. Ikelo mbolea tinga puro. Yes. Tinga tiyo gang'o? Petrol. Kiwuok kajo idhi manyo yath midhi puko leta, idhi gi bus fare. Kiketo diesel maro, fare dhi malo. Kia kanyo, golo gik moke shamba kacha kiuse. Mtoka makawe, tiyo gang'o? Diesel kata petrol. Kikete malo, cost of production dhi mbele. Kigole kanyo mitere Kamila, ng'ama dhi rege. Ng'ama siage, tiyo gi diesel. Kok tiyo gi diesel, tiyo gi stima. Stima tiyo gang'o? Tiyo gi petrol. The cost, if you kiketo bech mar petrol malo, iketo bech mar kila kitu malo. Okay. That is the cost of production that we need to discuss. But other penny bad. You cannot Ipipe Weke. Other penny. Okada very personal. Ingene Weke no discuss. Eno ko discuss agenda. Got another penny. When you talk about cost of production, cost of production okay one thing. Ilongoni, there is a value chain of production. When you produce, you have to transfer it to a certain market. When you transfer it, you have to mill it. When you mill it, you sell the end product. Mani longoni chain. Okay. Mar production. Koro gin nikech jatend gi nigi miriambo, oriambo kotit maj. En kisungu mang'eny gi story gi kipindi gang'o ghamwaya pata potea ema gi kaso wakani cost of production ni ikelo mbolea ma cheap ni koro ing'ado cost of production. Ada muru wach fuel. Ingene